Ten County ma Narok koro jiwo jonyuol manigi nyithindo matindo mondo mi one ni giyudo chanjo mar tuo mar typhoid kod aruodhi. Kaluwore gi jochiw thieth e kaunti no, tuochego gin mago minyalo geng' mak mana ni thoth ji pod ok rang rang'iny mar ler kaka yorno mar ritruok. Duto kwan mar nyithindo migeno ni biro yudo chanjo e kaunti ma Narok odiechieng' nyalo romo 300. E kindego jonyuol bende e kauntis mopogore opogore osechako yudo ote kowuok kuom tend sikunde mar chiwo thuolo ne nyithindo mondo oyud chanjo e skul. We have deployed 243 well-trained teams across Narok, stationed in health facilities, schools, churches, markets, and mobile outreach posts. Each team targets to vaccinate 300 children per day for 10 days. Ninawaomba wananchi wetu na CHPs wetu tufanye uhamasisho kwa njia inayostahili, tufikie kila mtu nyumbani, kwenye soko, kwenye barabara, unapotembea kwenye matatu, hakikisha unaambia watu ya kwamba tumeanzisha rasmi mambo ya chanjo. If it is the parents, please be willing to take your kids to those points of vaccination. Wapelekwe huko ndio wapate chanjo. Because these diseases are not very good. Ukiacha mtoto wako apitwe na chanjo, you will be posting danger to the public. Kwa sababu sasa your kid will not be immunized against the diseases. Mesikia target ni 95% na 80% na ninatarajia hata tutaenda zaidi ya hiyo percentage.